Na Ramogi penj maduong' mar KNEC ochakore ayanga odiechieng' ma kawuono e pacho ka kata obedo ni thoth gwenge obedo kod chakruok mayom, midhiero to pod okwako moko kuom gwenge ma ranyisi mare en Elgeyo Marakwet, kama jopuonjre 14 nyo owito ngimagi motelo ne penjno kaluwore kod masira mar oula. Judith Mondi ni kod ler ewi chakruok mar penj mar KNEC. Turbin mawakaw e alwora mar Elgeyo Marakwet e ward sadek ma midhiero mar sienyruok mar lowo mane okel kod koth mapek. Ma e chal moko kuom skunde ok yudre, kata kamano e odiochieng' ma okwongo mar penj maduong' mar klas 12 KCSE wayudo thuolo mar limo Kapkondot Secondary School, ma skul man kod jopuonjre 16 matimo penj mar KCSE kendo kata gi midhiero manitie mar oula negichopo mar timo penj. And most of the people were affected were children, school going children. And as the PS has mentioned the statistics from the ministry, it shows that the majority, almost half of those who perished are actually our children in various levels of schools, and we still have some missing. Kanyaka sani migao mar somo koni onge report makelo kuyo moro amora ma opogore gi report mar jopuonjre 14 manyo owito ngimagi motelo ne chakruok mar KCSE. Behind me here is a JS school that has been relocated because of the problem which was in one of the schools called St. Maurus. They are here. They're just finishing their JS exam. Unfortunately, we lost 14 students in the incident. It's really unfortunate. And we have made logistical arrangements also, including working very closely with our security agencies to ensure that all the students have been safely evacuated. E counties mamoko kama jotelo mag migao ni kama oriwo jatend migao mar somo Migoso Gamba, jatatije mar duol matayo penj David Nyangere olimo, gichiwo siem mager ne apisa mag penj, machano dhi ataro kod chike mag penj, nibiro kawnegi okang' mager. E county ma Narok, Japuonj achiel ma ochung'ne kar penj ne osechungi, mar dhi nyime kod chung'ne penj mane ochakore juma ma okalo. They must surrender their phones. That is including the center managers, anybody who is working in the school compound, whether it is a cook. We have scaled down to one institution where the center manager is going to be replaced because of some kind of he's not working in accordance with the KNEC regulations. The saddest thing to me is when I get a call that one of the people involved in the malpractice is either somebody from the ministry or a principal or a teacher, because now these are my people. Ka counties makaluo to podonge report magalagala penj go dhi nyime yo makare. Higani jopuonjre matimo penj mag klas 12 KCSE gin 1990 kendo duoko biro wuok dwe mar 1 higa manyien. Judith Mondi, Ramogi TV.